Magarita. Nyithindo ariyo wang' ma ok nyal yang gi masira mar mach e gwenge mag Ombok, Lambwe Central e kar chung'ur bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay. Mach ma ichich ni biro kaluwore gi wach ywaruok mar lowo e kind anyuola. Familia no wacho ni gisebedo ka giyudo buok e wi wach lowo ma koro ne okelo tho mar nyithindo ariyogo ma johigni 3. Ali Abich ni kod sigana ni. E dala Christopher Tieno, jogweng' mani kod mirima kod chunyi lit ne yuoro mar chuwangi masira mar mach manowang'o nyithindo ariyo ma johigni 3 mok nyal yangi. Mach michich ni omoki kaluwore gi ywaruok mar lowo mosebedo e kind familia no. Nyithindo ariyogo machielo en wuod Christopher kaachiel kod nyakware ne oweyo odni odhiambo manyoro ka jonyuolgi ne odhi e chiro ema gi e kindeno mach ne omuoch mowang'ogi. Wuon dala ne wacho ni tho mar nyithindo ariyogo obiro kaluwore kod ywaruok mar lowo mosebedo ka gidore e kindgi kendo gisebedo ka giyudo buok e ngimagi. Nyithindo dala ka wawuok wadhi Kipasi, min ot nyodong' kendo embe nyodhi chiro Malela Kadiyo, to ka Kipasi to nyaromo gi masira mane ok ang'eyo ka oda wang', to kanyoro achopo machiegni taneno ka iro wuok, tawacho ni jowa owang'o na nyithindo e ot nikech nyo en wach manyo asewinjo kanyo wan gi weche mag lowo mane wuon ouso gi ng'ato, to lobuno nya duoko pesa mondo akaw eka 2, to lowo no osebedo gi ywaruok ma chifu nyo wasebedo gi surveyor, to pod nyo giwacho mani dhano nyaka tho. E kinde masirano, mwandu te manani e odni bende nowang' molokore buru maonge gima noresi kata achiel. Ka owuoro gimomiyo ywaruok e wach lowo ne nyalo miyo nyithindo maonge ketho tho e yo maket gi mano, ka odwa ni obila otim nonro matut e wachno. Ang'o miyo wang'na nyithindo? Nikech wach lowo manyiewo ma babawa nouso gi ng'ato eka 6 to an akawo eka 2, kata ka nyidwa wang' document ok nyo wang'a document to nyithindo to we ne okawa gi wuoro. Ang'o miwang'o nyithindo maonge gi ketho to an monego nega. Min ode Mary Atieno wacho ni achijego ne omoko mach gi e tok ot kaeto giloro ne nyithindogo eka e odni ema nomiyo giwang' mok nyal yang-gi ka okoni kuom thuolo malach gisebedo ka giyudo buok e ngimagi. Ang'eyo ni gin ema giwang'o na ot gi nyithindo e ot, to litna nikech nyithindogi asethagora godo mogikeno. Nyathi nyarano nyuol ka ni attachment waondo to no en siala e college. Ruoth ma Lambwe Central oyango ni ripot ewi buok ma familia no osebedo ka yudo ne osechopo e ofisgi kendo ne gisetemo kawo okang' mar temo pie weche ka okoni okang' mar wang'o odni kon nyithinde e ok en gima winjore kendo achije mitudo kod timni ibiro logo dwaro mar duond chik. Jago ma nyithinde nyo wang' 2 e ot nogochona on Monday ni familia gi othreaten gi mane ong'ise ni biro nege. Koro gima duong' madwani mondo ang'is community ni en ni disputes kata chwanyruok moramora ok nyal bedo solved ka ng'ato kawo chike e lwete. Kata de bed ni ng'ato no okoso ni e yo moramora, nitiere authorities moramora minyalo ringo tidhire, ng'ato ka ng'ato nigi haki mare. Maendi en dala Christopher kama masira mar mach notimore kowe konego nyithindo 2 mowang' mok nyal yangi. Familia ni kaachiel kod jogweng' kwayo tendo obila mondo otim nonro margi kendo maki achije michich ni nokelo masirani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.